Okang'o no donate ni dakika na matin. Point of order. Okay. Yes. Gima wacho Ken, wan okwatamore kaka Azimio mondo mi kwed mibadhi e yo makare. Okwadagi. Kendo ka diponi nitiere jomoko motero kes mageng'o weche mag dongruok to gin jo mibadhi, wan wayie mondo golgi oko mondo chiko okaw mkondone dhi kodgi e yo makare. To gima watamore kaka Azimio, mwabiro kwero kendo wawacho ratil kawuono, onge yo mora mora minyalo tiyogo e geng'o mibadhi ma ok yo manie pend chik. Onge. Obed perpendicularly, obed horizontally, obed ang'owa, ok ne timre ngang', nyaka itim mana gi yor chik te. Nekech yor chik en mani Okang'o. Yor chik en niya. Yes. Ka nitiere makosa, to nitiere evidence, to ng'ani ikawe titere od bura, doho, to doho ng'ado bura kaluwore gi evidence mokel e mbele doho. Koro kata golo kes cha, kadiponi embe en gi kes ne moro, to neno ka kes ne ni, do nyaka winj kes ne cha, mondo ng'eni eto kes mokel ni to en kes manade. To ano kaero wacho weche manie e odogo, kadwa wacho ka, nikech mano ok chik maber. To gimodo no winjore gi Ken ni, Azimio okwedo weche mag mibadhi. Nikech wang'eyo ni weche mibadhi biro ketho ne ji te, ibede sirkal, ibede oko mar sirkal. To Raila Amolo Odinga kochung' to wacho niya, wan waneno ka wach moro biro ka. Ikonowa ni weche adek, to wan wang'eyo ni weche to ng'eny. To ka weche ng'eny, mondo mwageng' mibadhi, nyaka wati gi pend chik, kik wati gi weche moko mag bungu, chik mar bungu onge, chik ondiki e pend chik. Gima jogi nyiso wa chik mar bungu, dhi idh mtoka, wacho ni, kawuono, onge dhi ratil, onge ng'achoko. Kawuono, onge dhi Oda Ken. Paro nade, diponi ni jatend piny William Ruto temo tiyo gi samoro kuom gik moseneno ka timore gwenge mamoko. Samoro neno ka manen jatend piny Tanzania, Mosenindo Magufuli, samoro ni nyalo dhi e bura kata e romo moro. To wacho ni ng'ani